de bech mogo luar kama chiegni kodi kata kama chiegni kodi ka sirikal wacho ni sani mogo kilo ariyo en siling 130. Wadhi nyime gi weche kama ji abich ochwele doho ma Milimani kod onegi gi ketho mar uso mbolea ma nengone oyweyo mowinjo bed ni chiwo nono ne jopur. Kipkorir Ronald Tanui kod Edwin Mbuyo Seko ma gin jotije piny owacho kod joma moko itudo gi uso bege 19,913 ma nengogi romo $49,000. Kipkorir itudo gi ndiko japur achiel ni nigi eka 1,800 kendo miye bege 1,200 mag mbolea. Oseko korka kore to okonyo e ndiko japur ma wuondore ni nigi eka 1,000 kendo yudo bege 4,304 mag mbolea go. Owegi kod rambun mar $4,000,000 ng'ato ka ng'ato. Kabura no ibiro winj tarik 8 dwe manyien. Kar rito nyithindo mang'aw